Brian gin yes gumomiyo nyaka wang'i nyoro eka wachop kawuono kamwa ae nikech gima timore ni ok wanya bedo gi quick fix. Nyaka wang'i ni ang'o ma shida mantiere ya wagini gi problem. I agree. Waseng'eyo problem magin go. Waseng'eyo problem magin go. And accountability, administration masani. We don't talk of the past. Kata mana administration masani. Iwinja? Ang'isi ni shida mag an kidi manchongisa gino makoro wuondre kaeni. Kidi mabut kani. Manchongisa gino. Nanyisi na ng'omera. Nanyisa. Ni shida mose bede for the last 20 years. Oknya bedo corrected. I was quoting Ronald Reagan. You know, you're quoting Ronald Reagan. Yes. Oknya bedo corrected with a 2-year-old. Okay. Iwenjo koro mondo wa correct shida ma wan go mang'eny kande. Nyaka wang'i history ne wa kanye. Ere kaka wachopo gini. Okay. Wa kanye to chandoge mage ma wan go to wadhi kanye Kenya. Kada koro mar jenzini. Yes. Which shakle last year 24th of Gidene. Iwinja? Yeah. Sani koro chopo kagoma koro ochako lokre maru kabila ma a particular region emakore wa pro kata mana kaka mega nye wan gi protest Odwa weche narok ne bene wan gi protest. What we give 17 counties yes out of 47. Yes. That means 30 counties are on protest. Malinti protest last year. Yes. Could there some change most of Timore 25th. Yes. Negin more than 17. Negin more than 17. Negin around 32. Don't work on 32. Obiri 30. Negin 48. Negin 47 last year. All the counties. Violence can only the protest. Yes. Last year. Yes. Yes. This year 17, then 32. Yes. Sanikoro 25th guy again 30. That means nigga they can get reduced. One year to my political science, 1 year predictability, one year job for next year, over next month, you know, only 5 counties. That means me, see the kaka di film solution on the go bed. But it's a call of crazy. Nigini simbi nego kai kande nikoro dia yenye ero kamano to bana mume wakwaja railo melo dinga ni hawa kada